Erokamano nyakwa Ramogi kamoro amora ma intiere jahera mar Ramogi TV kuom medo kete ka waikore makare gi weche manyien mag migago to moloyo ni en odiechieng' mar hingo nyasi mag tieko tweyo ne jowetewa ma jo Salam nyasi mar Eid al-Fitr. Arwaki ni machiegni to mokwongo thuond weche. Allahu Akbar. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ingawa imekuwa na changamoto nyingi katika mwezi huu. Oganda jo Salam e pachoka oriwore gi piny mangima e hingo nyasi mar Eid al-Fitr. Koth kochako chwe to chuno wan koro wadhi wapond kuonde moko nikech kama iponde onge. Chiro kae ka koth ochwe kata customer ok nyal donjo e chiro nikech chuodho timo e chiro kae. Onge mar odundu makeo pi kod gik mamoko mochido e chiro ma Siaya medo kelo luoro e kind johala. Aiming at getting about 500,000 students educated on the importance of oral hygiene. Kaka yor dhialo odiechieng' mar rito ler mar dhok, jopiny ijiwo mondo rudh lekegi diriyo e odiechieng'. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Oganda din jo Salam mano chokore Muskiti Masada e kaunti ma Kericho koro dwaro ni josiasa mondo were gi siasa marach mar dirayany ka giloso e kinde ingo nyasi mar Eid giyango ber ma jotelo nyiso luor e kindgi nyayo kwe kod riwo wi oganda jo Kenya duto ka gichiwo siem ne siasa makelo pogruok manyalo kelo tulo e thurka. Bende ginyiso kweth maketo sirikal tesre mondo mi jatend piny William Ruto thuolo matiyo ne jo Kenya nyaka e giko matam mar e tielo mar ariyo ka giyango ber mar chwalo chenro mag dongruok. الإسلام ورحمته النعمتين علي أعظم أن هداني للإسلام. Cheche za maneno na matusi zinazoendelea pia tungeomba kabisa zirudi chini, kwa sababu ni vitu ambazo zinaweza kuleta utatanishi katika nchi, na tungeomba viongozi wetu watuoneshe mfano njema ambayo inastahili uongozi ambayo wanaye. Tukiendelea na siasa za aina hizo inaweza ikachafua nchi. Our opposition leaders, tafadhali tumheshimu rais wetu kidogo. Sisi kama Wakenya tulimchagua, tukamweka hapo, tumempatia hiyo jukumu. Si tumuache tu kwanza, wacha akamalize vile tulipatia hiyo jukumu marais wengine, yeye pia apatiwe na heshima zake. Tumheshimu kidogo, ni kiongozi wetu, ni baba wetu. Sasa tukimtukana baba yetu, hiyo italeta heshima gani? Jatend migao mathieth Eden Duale kawuono riwore kod oganda din jo Salam e alap Masa Ali Muslim Club Grounds e boma ma Nairobi e ingo nyasi mar Eid al-Fitr, kama oseyo kweth maketo sirikal tesre kuom siko dirayany ne jatend piny Kenya. Duale owacho ni weche machalo kamago eko ok gin gik makare, kendo kwayo jok makelo sirikal tesre mondo wediro weche maricho ne jatend piny ka kowacho ni ber mondo giyang ajenda margi. Nomedo wacho ni mondo giti gi kwe kendo ginya yore mag dongruok mopogore opogore ma sirikal chwalo e kor gwenge ma pacho ka. Unaenda mbio sana. Our colleagues in the opposition went very personal against the presidency, against communities, against religions, and against the office of the presidency. And I really want to ask them to go back to the memory. Also, my good friend Rigathi Gachagua.
He called communities like the Somali community Al-Shabaab. He disparaged the Muslim community. He disparaged the president individually, character-wise. So he cannot have his cake and eat it. The president for a number of times told them, let us have a discussion, an agenda, critique my manifesto, critique the housing, critique the universal health coverage, critique what we are doing in agriculture, critique what we are doing in education, critique how we brought back the economy back to its feet. But they went for name calling of the president. They have given the president so many names. Oganda jo Islamic County ma Migori noriwore kod jowetegi ingo nyasi mar Eid al-Fitr, nyasi manobagie muskiti mopogore opogore kama ne gikwayo piny owacho mondo oket okenge mag kedo gi midhiero mar pi oula e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Kopogore kod kwayo kwe kod riwruok e kind oganda jo Kenya, jo Islam go nokwayo piny owacho mondo mi oketi okenge makare mar kedo kod midhiero mar pi oula mosekelo chandruok koting'o thoge ne jo Kenya. Ustadh Maalim Juma mane owuoye muskiti mar Masjid Salam e sub-county ma Suna West owacho ni olalo maduong' ma Migori maende ne pi oula oketho kendo osebedo ka odin kuom kinde moromo jumbe 2 owinjore olosi. Watu sasa hivi mali zao zimeharibika. Watu sasa hivi majumba yao yameharibika. Kuna watu sasa hivi hana mahala pa kulala. Kuna mtu sasa hivi vyombo vyake vyote vimeharibika. Ujumbe wetu kwa serikali ni kwamba waeke misingi thabiti. Usisubiri janga lije ndio urekebishe. Unaona? Rekebisha kwanza. Watu sema ziba ufa kabla ya kujenga nini? Ukuta. Sasa kuziba ufa ni kuhakikisha kwamba tunajua kwamba mvua itanyesha. What are we supposed to do? Tunatakana tufanye nini kabla ya hii mvua kuja? Watu walipata hasara kwa sababu ya floods. Tumeona wachache, serikali ilikuja ikawaletea msaada kidogo kidogo, lakini mandugu zetu Waislamu hawakufikiwa. Tunaomba serikali kama kuna any funds ya compensation wenye walipatikana na hiyo hasara, tafadhali au mandugu Waislamu pia wajumuishwe kwenye hiyo list, manake hao pia ni wa Kenya. Moko kuom jotelo maduong' bura ma Jubilee okwedo weche mawuok e dho jatend piny William Ruto, weche ma idiro ne kweth maketo sirikal tesre ka giloso e kinde mane giromo gi jodongo magi. Jotelo go eko kotelnegi kod jagoro maduong' Moitalel Ole Kenta owacho ni weche go ok dhi achiel kachiel gi kido mar apisi ma jatend piny kojiwo jatend piny mondo mi ochiw kido maber ne jo Kenya. Jotelo go medo ng'ado paro ne jalup duond bura ma ne Laktar Fred Matiang'i ni mondo kik oduokre gi jatend piny Ruto e yor ayany. Matusi kama hayo, hiyo ndio ya kwanza, na inamaanisha kwamba serikali na rais wa Kenya wakati huu amepotea njia kabisa, na tutaki watoto wetu wakuwe kwa environment ya matusi kama hayo. Na tunataka kumwambia kiongozi wetu asirudi chini kujibizana na mtu kama huyo. Hatutaki arudi kujibizana na mtu kama huyo. Na nikataka kuambia pia wa Kenya waangalie uongozi wa huyu mtu ambaye anatumia matusi. Ni matusi ambayo haistahili kutoka katika kinywa cha mheshimiwa rais, kwa sababu rais katika nchi ya Kenya is the symbol of national unity. So kuleta ile masuala ya matusi hatuoni kama inaambatana na ile symbol ya national unity. Kwa hivyo na sisi kutoka hapa Kisii tunataka kumuomba mheshimiwa rais aweze kutulia. Riwruok mar kanise ma Pentecost e pachoka koro dwaro mondo miduol mar The National Disaster Management Authority okethi ka gilero ni jokanyo okosetiyo tiji kaka dwarore ka giloso gi jofwambo kotelnegi kod Pastor Peter Manyuru. Jodologo eko wacho ni nyaka ne duol no chuogi
oula medo yoro i gwenge mathoth kendo nego oganda e gwenge mopogore opogore, kata bed ni duolno iketo ne bajet ma higa ka higa mar kedo gi midhiero ma kamago. Kamano bende jodologo noseyo jatelo ma pachoka kuom dhuolore ayenje madito e lela e kinde ma gijwang'o tije momiyo jo Kenya noyierogi. Disaster Committee man ga Kenya ka kara tije en mane? Ok apar ni ka dhano nyalo tho higa ka higa tiiko dhano to waduogo wan wamoro amora to wakawo Kenya, ngima dhano wakawo mayot sana. Omiyo wawacho ni management committee mar disaster no mondo oriemb joge tich kochakre kawuono ni. Mane ko oganda mar Kenya ka biro ng'e nang'ono ne kara tich onego bed ni tire kendo pogruok bete. Ka pes disaster ni ara Kenya ka wabed ni onge pes disaster. To kapo nitiere allocation mar disaster mar joma chandre kata joma oyudo shida e Kenya ka, wadwa neno ka pesa no tiyo ka konyo joma osewito gikgi, joma owito ngimagi gi joma owito ohendni mag-gi. To josiasa gogo gi bende nyocha neno ka gimako nyithindo moko ka ondiko gik moko e mbui kata koket mana sanduku mar ng'ato to go pich ng'ato. To ni mano koro mano en gimoro marach kabisa, imako ng'ato ma ng'ato tho nyaka e jela. To kara ng'amo yenya dharani gi wang' matek e nyim oganda. Kara mano ken makos kosetie hate speech enang. Kalure gi oro mapek kod kech ne jodak ma Turkana, kambi manyien mar kunyo mo mong'ere kaka Gulf Energy owuok oko mar pogo chiemo ne familia 4,500 e gwenge ma Lokichar e kachung' od bura ma Turkana South kod Turkana East. Kalure kod komishona mar kaunti no ma Turkana East Moses Karwigi, gwenge ma Lotiman kod gwenge ma Koluchelem osekale midhiero mag oro, nok mar arita kwe kod kuo ma jamni ma bende osekelo midhiero kod dhier. Familia 4,500 mawuok Turkana South kod Turkana East oyudo chiemo makony ne familia ka familia oyudo kila par mar mok oduma, oganda, mok nyuka, ochele, lita 5 mag motedo, ka sirikal kod riwruoge mopogore opogore okwa mondo okony familia maonge nyalo e kinde mag oro. Unga ya ugali gunia 500, mahindi gunia 500, maharagwe gunia 500 na uji mix gunia 500. Wananchi wengi wataajiriwa hapa. Tutapata miundo misingi ikimarika. Mambo ya maji itapatikana kwa urahisi ya kutumia kwa mifugo na kutumia kwa majumbani. Kwa hivyo tumeshukuru kabisa, ni asante. Tunasema hao wakubwa wale wako hapo mbele yetu wabarikiwe na wasidi kukua na hiyo moyo ya kutukumbuka kwa wakati wote. Moko kuom johala e chiro ma Siaya onyiso luoro margi ni tuoche mikelo kod pi mochido kaka nyaldiema kod tuoche mamoko kidek monjogi bang' jokor chal mar kor lwasi lieko ni koth mapek biro goyo gwenge mokiewo kod nam Lolwe. Maeri biro kaluwore kod mano magiwacho ni onge mar odundu makeo pi kod gik mamoko mochido magiwacho no osemiyo pi gudore e chirono. Shida ma wan go, chiro kai ka koth ochwe kata customer ok nyal donjo e chiro nikech chuodho timo e chiro kae. Koro wakwaya kwaya ka sirikal de konywa mondo ogernwa kata kabros e chiro kae, olosnwa chiro, ogernwa stonde maber kata kuma wanyalo buokie. Dwaduok erokamano. Mano de mi ohandwa de dhi mbele kata customer de mor kata sakoth de gibed mamor ka gidonjo e chiro ka ginyiewo rech nikech rech dwaro kama ler. Doni no kaka chiro chan koth kochako chwe to chuno wan koro wadhi wapond kuonde moko nikech kama iponde onge. Koro jotelo gi konyalo geronwa siro mo maber ma wakano rech, waketo rech maber to kata ka koth chwe to pod iusa dwa winj maber ma wause mabeyo onge. County government ma nyalo konyowa ema bende nowacho ni wan gero chiro ma kocha pod okorumo, koro mostly wahinyo mana rely gik ma wagero wawegi gi ema wause. Iminyalo tim mondo be chiro mar Siaya ka en mokwongo nego miwa gik mabeyo ma wause. Jopur mag alode, jopidh gwen kod dhok mag chak e kaunti ma Siaya ogoyo okang' maduong' e weche mag pur to gi pith tok yudo puonj makare kaachiel kod sir mopogore opogore.
Chenro ni mong'ere kaka Sast Farm itayo kod riwruok mar jopur e pacho ka Kenya National Farmers Federation KENAF, riwruok mar Anglican Development Services ADS kaachiel gi Western kaachiel kod riwruok mar Welt Thunder Half kaachiel kod riwruok mar piny Jerman mong'ere kaka BMZ. Jopur mantiere riwruoge mopogore opogore kaka riwruok mar Soul Garden kod Lakeland Dairy Cooperative Society mayudore Bondo osebedo ka yudo kony kowuok kuom chenro ni mane ochakore higa mar 2023 biro rumo higa ni ka jopur maloyo 6,000 oseyudo konyruok. Pidho ga lot manyiwa no waloso mana gi gik manuang're aluora. Ka wasepitho ma wayudo keyo to wauso ga moko, kwaseuso to pesa ma wauso wakete account mar group to modong bende wapogre kaka jo group. Ne wachako gi pidho rabolo muneno kae gi olemo nyaka lot. Nodhi mwachako pidho gwen. Negitewa kaka wanyalo pidho gweno. Kendo negitewa kaka kit gweno monubeni wapidho. Gitimonwa trainings, gimiyowa masinde mag milk ice water dispenser, pikipiki, milk ATM. Lal manche wayudo puko chaka chako kethre nikech liet koro dok piny omiyo wagoyo kamano kabisa ne jowadwa mariworego gi. The project has been using us as extension officers to capacity build our farmers. So even if the project ends, we shall be there to follow up and make the project sustainable. What we do is really train farmers on how to enhance their voices in policy making, how to understand the issues and how to present them so that the right policies are made, the right laws are made to enhance their enterprises, and that way they have more money in their pockets. Ma en Ramogi TV, magi gin weche manyien mag migago. Wadhi yweyo mokwongo to kapok wadhi kanyan gi ote ariyo. Aneno ote mokwongo wacho na lamo ni ngima gi kwe mogundho. Ka in studio kanyo wadwa Milton amor kodi mani luongo ni Reverend Noah Oyange Jakayuda. Erokamano ahinya Jakayuda kuom lamo na kwe. Kaito Pascal Olajo, Pauline Pascal giwacho ni saa 7 ka waneno maber kod Elias Oginga, Julia Oginga duto mag Nyasore School. Wadhi yweyo ka waduogo wan gi mathoth. To mean cutting corners, Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Enyadi mawigni. Etijwa ni mondi nyis ng'ato mi nyise ni anyalo timo kama. To imbo winji chakri fi mari. Macho ni mara suko ye malich. Maka yao ni inena dhode kama. Warango nyadhi eduso geche. Kineno steering kacha le, center console moro mikete lweti chata ema lich. Kombe to koro kanyalo wuoyo. To ok geche kende, ndege bende ni kae. Tudri kod Simfros Okinda, chieng' ngeso saa 3:30 e chenro ni mar Nyadhiwa.
Kaw thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibodo mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikaw in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo mar $353 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo mar $370 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete menyiew kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikaw in iwuon tibo kungo omenda mathoth kendo ibo yudo mabete menyiew kodwa e busi ariyo kende. You are told Sunday number 0722638383. Kiara ilisema waga mapenzi sio kitu cha kulazimisha mtu. Ikiwa kwa hakika unaweza kumpenda mtu na roho yako, yenyewe mtaishi na kuyo mpendaye kwa njia ifaayo, kwa njia ya kimungu, na hakika mtabarikiwa na mtapata watoto kwa njia iliyo bora. Dial *860*288# to get mapenzi as your skiza tune. Mambo, muko area? William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Kuna mtu anataka hospitali inaitwa Nairobi Hospital. No, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua, wacheni ujinga. Jatelo moko winjo duond japeny. Tobro winjo duond returning officer. So umeona amekoda mpaka masikio imekuja juu. Mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mimi nakula ndizi kule Kizigo. Sona mopie winyathi. Oknek gile. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. Sane majapinya kabede machiegni kod kuonde ma ote wuokie. Nichama hii nyumba yetu, hii nyumba ambayo tulijenga, hii nyumba ambayo babangu alijenga. Mimi Winnie Odinga natoka hapa nikienda wapi? Mimi nawauliza hivi. Niulize nisiulize. Ni sama idwa gone ng'ato ombulu mitere go office. Bendi ng'e gimo dhi timo. To sirkal okonyowa nikech koro gik kama koro wakwamo kendo kata mana kaka wakonyore onge. Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel kaka wanene. Machiegni kendo kaka yor dhialo odiechieng' mar rito ler mar dhok kata Oral Health Hygiene Day, jopiny jiwo mondo rudh lekegi diriyo odiechieng'. E kampen mar geto chopo ne jopuonjre maromo 500 e skunde piny owacho maromo 500 e pacho ka, kambi moro ma uso yedhe go wacho ni maeri dhi konyo duoko piny tuoche mag lak. Kaluwore kod apisa ma kambino John Kibera, nonro oseyudo ni thoth nyithindo e bwo higni 5 nigi tuoche mag leke matow e kind tuoche mamoko mag lak. For you to go to your lines. We are aiming at getting about 500,000 students educated on the importance of oral hygiene. We're doing this in 2026, targeting about 500 schools countrywide. This is in line with the government oral health policy 2030, which aims at doing 3 things. One of them is educating, overall oral behavior change, and preventing oral diseases. Migepe duto mag puonj e pacho ka nitiere kod dwaro mar ting'o malo puonj mar lakteche mag lak kod dhok kaluwore kod nok mar lakteche e sekta mar rito lak e pacho ka. E kinde nyasi mar ringo odiechieng' mar rito ler mar dhok kata World Oral Health Day Kapenguria, jolony ochiwo siem ni 13% kende mar ute mag thieth ema nigi nyalo mar chiwo thieth mar lak, gino momiyo jo Kenya mathoth nitiere kama ng'aw mar gamo tuoche minyalo geng'. Musa Kiptanui, jakanyo mar KMPDC, owacho ni gin kod kionko kendo koro dwaro nitiere mondo kaw ndamo mapiyo mar medo kwan lakteche mag lak kod dhok. World Oral Health Day, our theme is a happy mouth, a happy life.
So, and that is why we are here today. We want each and every Kenyan to be able to access oral health services wherever they are. It doesn't matter how far-flung that area is. And we're very grateful for Mount Kenya for training professionals who are willing to go to the villages, to the local facilities and support oral health. We've been able to reach a population of around 1,700 students. Each have been empowered enough with the oral health knowledge, and also we have shared toothbrush to each student and teachers and community members who happened to come here. Also, screening services have been happening just to be able to get these services to the community members. Oral health mashinani has been so impactful, and especially to the young kids, where most of the burdens of the oral diseases are found. We are very excited with what Christine is doing, and we are seeing a rip-off effect of what she's doing in the next 3, 4, 5 years. Kaka achiel kuom yore ma kedo gi chandruoge mabiro kaluwore gi lokruok machal mar kor lwasi e kaunti ma Busia, jodito mawuok e sekta mopogore opogore kotudore kod ten kaunti ma Busia dhi mbele chiwo puonj wi chal mar kor lwasi kod arita ma chiemo e kaunti no. Kaunti ma Busia en achiel kuom kauntis makale chandruoge ma ikelo kod oula e kinde ka kinde ka jodaka ichuno ni mondo mi ong'iew chiemo kowuok Uganda. Sirikal kaunti ma Busia okwa mar medo pok ei budget kendo kaso chenro mar puodho chike maluwore kod weche mag lokruoge mag kor lwasi kod pur. Riwruoge makedo ne ratich oganda onywak lwedo e chiwo puonj makamago e alworano. Going to work with the county government so that the policies that are there for climate change adaptation and agroecology are implemented to support the smallholder farmers so that they can be able to adapt. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri zaidi sisi hapa Busia, ikiwemo masuala ya mafuriko kule Budalangi, Teso North, hata Samia. So program hii imekuja kutusaidia kuelewa ni jinsi gani tutajipanga mapema kuhakikisha kwamba tuko na rasilimali za kutosha ili kukabiliana na pia kusaidia wananchi wetu kujizuia masuala ya njaa, kwa sababu tunajua njaa pia inaletwa na umaskini, na pia mahali penye kuna njaa uchumi unazoroteka. Baadhi ya changamoto ambazo zinakumba wakati ambapo mafuriko yanakuja, unajua watu wanakosa makao, chakula kinakosekana, njaa inakuwa ni mingi, na magonjwa pia yanaibuka kuwa ni mengi. Kwa baada ya mafuriko pia kuna ukame mkali, jua inakuwa ni mingi na ukame unakuwa mkali. So vile wakati ambapo tuko na sera, so changamoto ambayo ipo ni ile pengo. Tuna sera lakini hatuna ufadhili katika mgao wa bajeti wa kutosha kutekeleza ile sera. So wakati ambapo kuna kosekana bajeti ya kutosha kuweza kutekeleza sera, so inakuwa ni changamoto. Kunakuwa na mambo mazuri katika karatasi, lakini katika kutekeleza kunakuwa ni changamoto. Jatatije maduong' e kambi mar Kenya Railways Corporation Medusa Philip Mainga koro lero ni gedo mar gach okolo SGR ma idhi chaki kiny Kisumu biro nyuolo yore mag ohala e buore Nairobi ka to gi nyaka Kenya mangima kod pinje malibamba kaka Uganda, Tanzania, Burundi nyaka Sudan ma milambo. Maingi manotimo limbe okinyi makawuono Kibos kama kinyasi no notimre, wacho ni johala dhi yudo yot machwalo mwandu gi oko mar Kenya kendo kata kelo mwandu mawuok oko. Maingi lero ni jowuoth mabiro dhi Nairobi kata Mombasa kod Uganda sani koro dhi yudo fuong'ruok maduong' ahinya ni mar wuoth e yor apaya osebedo mapek nikech dhung'ruok mag geche, ka jopiny bende nonyiso mor margi kod gedo noero ka kwayogi maduong' en ni mondo mi omigi nafas mag tije. A regional economic scenario that we are looking at, and therefore SGR will reduce the cost of doing business. Timing for the businesses, the last mile will be reduced for our traders and our commercial people. Logistically, you are going to I think you and I know, when I climbed my transport here from Kisumu going to Nairobi, the kind of pain we go through in our roads. We are going to shorten this distance only by, from 6 hours to around 2.5 hours. That, you climb your train here and within 2 hours you're in Nairobi.
In the next 3-4 hours again you're in Mombasa. Wan gima ne wakwayo ni Ruto mondo okonywa, lakini wang'e ni odok to nyaka nochak betere ru ka yawa mondo ndikwa mondo wayude tich. Wan mapidho nyithindo kaka osiepna nowacho, onge ng'ama pidho nyithindo. Seche moko anadak kenda, an single mother. Abiro ni mondo amany mondo nyathino yud kaka dichi mondo kik odhi okwal kama chielo. Jodak kod jopuonjre e gwenge ma Thogoto e kach ng'od bura ma Kikuyu e kaunti ma Kiambu ywago rochruok mar arita ma koro weyo ngima jodak ma kono e kama ng'aw. Jodago wacho ni wige 2 mosekalo arita osebedo karach mokalo ka jonjore mecho gi thuon ka nyaka sani jopuonjre moingo 6 kod jopuonj mbalariany ma Nairobi bade ma Kikuyu osewe kod adhonde mag pala. Jodago koro dwaro ni mondo mi luoro mathoth manie wi alworano ero mondo tieki, ka giwacho ni mbalariany no bade ma Kikuyu gi sani ok owinjore oketi arita. Jodak kod jopuonj bende okwayo sirikal mondo jiw arita ma Thogoto mondo mi gidhi nyime kod somgi makare kendo dak e gwengego bende odoge wang'e. Itusaidie kwa sababu inasemekana hawakuwa watoto wawili, they were more, so only 2 wameshikwa na wengine bado hawajashikwa. Kwa hivyo naomba mkono wa serikali ukaweza kuwafikia, maana sisi tumepoteza sana kama familia, mtoto mdogo, mtoto mchanga mwenye alikuwa na maono yake. Omiwa ritakwe makare, especially Kikuyu ka nyithindo ichuo gi pala, moko imayo simbe, omiyo kata class koro ok wanyal dhi gi peace nikech our security is compromised, and kata bedo ni nwabiro kamar somo to koro kata class no ok wanyal dhi nikech kiwuok oko in gi the fear ni idhi negi, in gi the fear ni idhi chuoi pala, and in gi the fear ni giri more dhi kawo. Sani wan kaka comrade ma University of Nairobi osemiwa memo ni classes wawadhi timo online. Kuom adier tek nikech kata samoro pesa data no kende onge. Gi mar ariyo, wan nyaka gi joma timo kwano. Ere kaka japuonj puonjo kwano online yawa dhi bedo matek. Koro gisani wakwayo mana sirkal obed kodwa kaachiel mondo arita kwe makao bed makare. Erokamano nyakwara Mogi, mago e weche manyien mag migago mane waikoni odiochieng' eri mar Eid al-Fitr ne jowetewa ma Jo-Islam. Beduru gi odiochieng' maber mar Eid al-Fitr. Oritu masani, nyinga Milton Ochieng' Awuor.